Nadwa mana medo ni Ker en symbol of unity a council no. To en gi advisors, en gi jogo moluore ma giporogo wach kapok ogolo statement. To jogo have a very important role to play. Mondo kik ker bed embarrassed. Ingeni samoro advisors nyalo bedo ni they are not taking their rightful role mondo gikonyi gi paro nikech ng'ata kata in mana ker to nyaki bed gi jogo makonyi. Omiyo aparo ni advisors must play their role well so that weche moko kik chope lela kata kik kel problem. To nadwa kendo wacho niya, ineno kit jo siasa mar wuondruok ni dhoga no pusore, I was misquoted, ng'ato dwa tieka. Gigo most of the time jo siasa timo gi, especially sani ka gidwa dhi yiero nikech gise learn terrain mar politics. Ni there's also the aspect of sympathy. Koro kaka nyoro ne Kagushia Obima kicha. Ingeni politics and optics gik ma ji neno. Kineno kimake to be opondo oyuagore chal ka gima en gine. Nenore ni en weak. Koro the government looks big to biro make. Koro ineno mana niya ni timone marach. To optics go emodwaro ni jopiny one mondo kidhi yier to kori wacho ni dongineno kaka nothagore newa. Omiyo mago gik masani onego wang'e kaka jopiny, citizens, electorate ma yiero. Nyaka wang'e tugo mag town ma jo siasa put in place mondo yiergi. Mana tugo mantiere kaka nyapo. Adwa join mana ine wacho ni